E thuolo machalo kama indi janeno mar LTN kamora mora ma intiere en kindego eko ma wachako waromo kendo e chenro mar duond joluo ka kawuono ni indi kendo wachako bet ka indi gi jalony ka kwakelo ni jogo molony e yore mopogore opogore mang'eny mago emomiyo duond luo nitiere kani ma gin joluo ma Nyasaye osemiyo nyalo kendo nigi lony mopogore opogore mwakelo ni ka indi mar mondo mi iyudie konyruok iyudie wach wapimie wach penjo manitiere be inyalo penjo kanyo to bende waduoki achiel kachiel yorewa mago eko mag tudruok Facebook page en Lolwe TV Twitter handle en @Lolwe TV. Bende inyalo tudre kod achiel kachiel Twitter handle mara ma en @NickOkello7. Hashtag kata ranyisi mar reru bende kanyo endo en duond luo. Pinje mora mora miwinjo kaendi wabro tiyo godo. Namba mar WhatsApp bende nitiere kanyo. Magi te gin yore mag tudruok ma kapo ni wach moro nitie bedo mondo mi owachi, miwinjo ko wach ka ido mondo mi penji tinyalo tiyo godo. Machiegni ahinya kendo ado mondo koro arwak wendo mantiere godo ka. Mabe koro ken wendo okin wendo ahinya koro kuom sani maendi en laktar Jakamenya joma ng'eny Jakamenya nie mayot nikech nyingi jadu be koro jadi maluongi gi nyingi tin matin ahinya kata kamano koro nyingi tibo mawacho ni wacho lakini koro en Dr. Jakamenya mane ma ji ong'eyego ahinya machiegni ahinya chenro an Dr. John Asewe mar Kamenya Herbal Clinic mobase Nairobi Kenyatta Market. Makamenya ni mama koro ji ong'eyo Kamenya mar Kenyatta Market. Makata kibiro Kenyatta Market nitie miyo miluongo na Nyango uso garech. Koro kidhi kata kare kanyo penje ne to adhi Kamenya. Tisiemo ni dhi e grofa cha. Yes. Mano ber. Koro achiel kachiel kawuono wa daktari ne wadwa ni mondo ni lose weche moko nitiere kaendi ma samoro thago ogandawa. Chutho weche to mag thieth mag nyaluo gi sani ndi oganda duoge ahinya kapok wadonje wach tuo manitiere makata nyalo wach koro loso ne jogi iparo ng'omiyo oganda duogo e wach thieth mag nyaluo molo mag osiptal koro sani. Kidhi osiptal nyayud ni yedhe mwatiyogo osiptal nitie bedo ni tuo to sami dhi ni tuo no aidha tuo cha yath midhi mi pinya yudo ka ng'eny gi nigi chemicals. Koro chemicals gi seche moko be ng'eny gi medo ga tuo. Koro miyo yedhe mag bungu en direct maonge chemicals kata chiel mwariwego. Koro en gimoro madonjo to gimo dhi fight go to dhi fight mana gi tuo mane omakicha. Maonge kata chemicals michake yudo kuome. Koro mane berne. Koro kwiri ma ji yudo yedhe mag osiptal gi kwiri maricho gi ma samoro ji oluoro chemicals gi eki. Chemicals gi yudo ka ji oluoro. Though ne nitie ok ding'e ni dhi yude nikech sami tuo no idhi ni dhi thieth. To bang' thieth koro miwinjo ka gik moko chako medre mani onge go. Onge wache wadwa loso e tuo moro ma ok ang'e ni inyalo luonge nang'o gi dholuo tuoche gi ber ka koro inyiso ben nyingi gi dholuo mondo mi koro wang'e ni koro tuo ma kama ka koro thagi to mae gima nitiere tuo mar sickle cell. Akani nyika yake kod en gi nying gi dholuo to nitie tuo mar candidiasis. Ma koro tuoche ariyo gi eki gichal kose gipogre. Tuoche gi kwang'iyo to wayudo ka gipogore to sometimes inya yudo ka signs gidwa chalre matin. Nikech kiyudo ka ne sickle cell anemia ma wanya yudo ne en gimoro mar genetic disease. Genetic disease chalo gima obedo inherited. Gima ng'ato nyalo winjo gima obedo inherited ne kata chiwo wadu monotho tidhi tere. Koro sami tere no nyanyuolo kode nyathi. Koro iwacho ne nyathi cha to ne nokonyuole gi wuon gi to nonyuole gi jater. Koro nyathi nyalo kawo onyalo inherit kowuok kuom miyo kata kuom wuoro kata both jonyuol ariyo. Koro kowuok kuom miyo kata gine achiel to waluongo ne sickle cell trait. Tieno owuok kuom one cells gene mowuok kuom janyuol adi achiel. Kowuok two cells genes nyiso no owuok kuom parents ariyo gi. Koro nyiso na odil gi genes mar ji ariyo. Yes. Koro sama osebedo no mako ng'ane wabiro ng'iyo ni to omake nada kata ang'o makel momiyo nyathi nyalo yudo gini kuom ng'ama miyo. Koro wayudo ne kowuok sickle cell anemia kama ne jaduong' obede achiel gi ng'ama miyo inya yudo ka remo cha bedo clogged tiende ne sama odhi cha okelo ne onyalo poto kamoro kata onyalo geng'o the movement mar red blood cell to the blood vessels. Koro kokelo clogging to change the shape mochenjo mar iluongo ni hemoglobin. Hemoglobin en proteins ma ni ang'owa mar energy in the body.
koro en mo produce the red blood cells. Koro samo produce red blood cells ya, koro yudo ne bone marrow ing'ene ni kanyo nigi tich matek be. To biro keto ne discipline bedo gi tich matek. Koro ing'ene sama gino bedo shape ne owinjo bed disc shape. Disc shape kowuoye en kake O. Gima chal kake O. Ang'ene disc en thumbe moko miwinjo minya ket cha. Pado san. Pado. Yes. Koro ing'ene red blood cells owinjo chal kal gi pado no. Kata owinjo bed O shape. Manyiso ni sama osebedo nyiso ni the movement cells madonjo e blood vessels owinjo bed flexible maonge gimoro kaka rigid. Koro po nono ni gini oloso the shape mare machal gi crescent shape manyiso ni iseneno dwe kaka tuch. Sama oloso shape no machal gi mar dwe no waluongo ni C shape. Chalo kogono kamano. Yes, chalo kogono kamano. Nyiso ni oseketho the shapes mar hemoglobin. To hemoglobin no ema owinjo carry the oxygen to the blood to the body mari. Koro miyo the life mar cells ka bedo maber. To ang'e ni the lifespans mar hemoglobin owinjo bedi from 120 days. 120 days. Mano kind life kaka pok obedo replaced. Ng'eno nyalo bedo replaced. So replace nano. Onyalo bedo replaced ka old red blood cell obedo cycled. Yani ochako duogo. Ing'e gima obedo cycle. Wawachne thum ni igoyo thum tichako inuoye. Sama inuoye no, tiende ni inuoyo kata wakawe kuom jothumbe. Ne nitie kaka sani kolela gi nogo thum. To kane gigo thum, to nitie sani jomoko ma nuoyo thumbe gigo. Koro gi recycle ang'owa thumbe ka. Mondo winji ni ka nitie jomoko mane goyo chon. Koro nitie remo no kako tiyo. Koro kosetiyo to nitie kako wuok. Sama osewuok cha, ochalo bedo refined kaka molasses. Inena, mochak wayudi ang'owa tam ke ang'o gini. To wuok ang'owa ke kuom tiang'. Koro ma en bende remo ma life spans mar hemoglobin. Owinjo bedi no otieko 120 days. Sama osebedo koro nyiso ne cells manyien owinjo iro chako donje. Koro machon ka chako dhi. Koro sama osegine ne kata mano dhi ka mobedo 120 days ka nitie kuma gibedo stored. Koro nyiso ne the red blood cells nyalo store nwa kuom sipilin. Sipilin eming'ene purified the blood. Sama ose purify the blood to store gimiluongo ne white cells. To white cells emwaseng'ene most of the time en mo fight disease manyalo donjo kuom ng'ama ng'owa kuom edendi machalo kaka pneumonia kata meningitis. Magi obro fight. Koro store gi kuome mano sipilin. To obro store gima luongo ni platelets. Platelets ni en mokonyowa ni koponi yudo injury mondo i-bleed ahinya. En mokelo stopping mar bleeding ja. To bedo mana stored ang'owa kuom ka sipilin. Koro sipilin cha ebe wayude ne en ochungu machungo red blood cells. Koro sama ng'ato nitiere gi thagruok machalo kama endi. Ing'eyo nadi nikech gigi awinjo ni ng'at ma ja sickle cell ok dongi machopo gi 18. Yes, koro gima timore wayudo ne kane nyathi osebedo remo no osebedo clog. Nyiso no this change the hemoglobin. To hemoglobin cha emane wayudo ne produce the red blood cell kowuok from bone marrow. Nikech ing'e bone marrow is the storage mar hemoglobin. Kendo mo produce both hemoglobin and red blood cells. Koro sama ma osetimore nyiso ne giwuok from the bone marrow. Iwinja kar othothe. Koro sama osetimore ma clogging is no beto change the shape. To shape cha mondo ing'e ni nyathini go koro nyiso ne nyathini gimibo neno kuome ibo yudo ka dende chako kuot. Lith lwetene face mar wang'e ibo yudo bende ka kuot. Ibo yudo ka koro rembe dok piny. Ang'o miyo rembe dok piny? Nikech pono the search change. To nyiso ni oxygenated ma dhi e lungs, oxygen ma dhi e lung mondo be to the body. Koro ok yudre. Sama obedo ne nyathino ok nya yudo enough oxygen. Nyiso ne the body will be weak. Koro bedo fatigue. Sama obedo fatigue no, nyiso ne remo bende koro tin. To sama ng'ato rembe tin, ibo yudo ka wang'e chako bedo
white to dendi bedo yellow nikech the spleen obedo affected nikech ne wayudo ni the spleen ema ng'owa yudore ni en mobedo storage mar red blood cells to gi platelets cha. Koro ka sama ma osebedo ni koro ok onya yudogi, tibo yudo ka nyathini remo ok oyud malong'o, nyiso ni rembe chako dok mapiny because of the hydration. Hydration chuno koro liet ema owinjo. To sama owinjo lietno, nyiso ne liet cha koro golo miyo pi wuok e dende. Koro miyo yudo ka ng'ane wang'e dende chako bedo yellow to wang'e bedo white nikech spleen obedo enlarged because of the infection. Koro nyathini gima obro winjo reme e lwetene, yonding'e, iye be koro dwa nokuodi. Yeah. To koro kwadhi nyime, lerane to bende nitie joma bende nikod sickle cell to gin ok ginyal tho, gidak adaka. Nitie joma nikod bende margi nok neg-gi, to nitie joma nikode ma nyathi ok nyal dongo nyaka otho. To sama gigi timre ni, yath nitie chenro kata yath minyalo konyo gima chalo kama. Yes. Emomiyo ne owuoye the lifespans mar gini. Nawach ni normal lifespans mar ng'ama onge sickle cell. Cells ka owinjo bedi mar hemoglobin for 120 days. Koro ko biro replace. Mago dweche ang'wen. Yes. To king'iyo ng'ama nigi sickle cells, you should not reduce that days. Manyiso no bedo from 10 to 20 days. Nikech the parts mag gine ne biro tho. Ineno ka gisetho, nyiso ni reduce the life mar ang'owa Mar the cells ka. Koro sama obedo kamano, nyiso ne the cells mar hemoglobin mondo donje remo to bedo ne block the flow of the blood. Sama block the flow of the blood no, tiyudo ne ng'ani biro tieko 20 days, tiyudo ne gibiro tho. Sama githo no, to weyi kituo. Nyiso ne pneumonia nyalo maki, meningitis be nyalo maki. Koro ineno ng'ama koro dende win weak. Yeah, in weak. Kati bo yudo ka koro ikelo gimoro the pleural infection e lungs mari. Nyiso ne lungs ya mowinjo kawo oxygen ka dhi e dendi. To man is the energy. Koro sama ok onyal kawe nikech tuo mar pneumonia, nikech ing'e ne white cells to gi place gi ema fight the disease manyalo donjo kuom kake pneumonia, kake meningitis. Koro magi is very easy mondo yudi nikech idhi bedo gi low red blood cells. Koro ionge go kumba. Mogeng'i. Yeah, koro ibo yud ne ng'ani, ng'enyne yudo ka kore lit nyaka gokenegi. Kendo chako biro ka iye bende lit. Ineno. Kendo ibiro kiyudo ka en gi fever kabisa. Nyiso ne uye bende bare. To koro gini ithiedhe? Yes, emomiyo akele. Nikech sickle cell ne kaka inyalo thiedhi? Yes, nikech nyaka thiedhe. Gik mwawuoyegi mwatemo mondo wathiedhi. To wach niya, nikech wawacho the symptoms. The symptoms are the disease ma affect ng'ato. Ema biro nyiso ni ng'ani dende ramo, ng'ani lwetene okuot, ng'ani joint mage okuot. Koro maga the problems mobiro winjo. Koro gima ng'iyo ne bone marrow cha, ing'eyo ne en mondo obed produce. To ing'e ne kwa ng'iyo the bone marrow, o produce red blood cells. Red blood cells o produce both red blood cells to gi white cells. Koro en owuon bilirubin kobiro bedo mobedo e remo, nyiso ne ok obiro keto restrictions mar blood flow, remo ok nyadhi. To sama once ne remo ok nyal yudore e dendi maber nikech nitie gimo particles moko mochot kuome, nyiso ne ibiro bedo kiol, tibiro bedo kibedo anemic. Koro thiedho sickle cell anemia kiyudo ng'ama jatuo koro kaka koro joma koro neno wasani endi. Yes. Nitie joma koro samoro nigi tuo thagruok machal kamano to koro opo ka koro ma owere ochopo. Okawo ndalo adi mondo mi gino wach ni koro ithiedhe kose en gima koro ibo matimo kinde ka kinde ochalo kaka koro ng'ano endo mantiere ginene therapy. Ing'e sickle cell sama obedo ne osemako ng'ato, okelo so many things manyalo affect the infection in the body. Koro gima biro affect iyudo no nyalo kelo ni the infection iyudo ka the blood mar red blood cell obedo affected because of the cancer. Gik moko machalo kaka malaria. Koro iyudo ka most of the time ng'ato nigi malaria, ng'ato nigi virus gi parasites. Koro dhi donje remo, sama gidonje remo ni koro iyudo ka ng'ani throat dende kuot, obedo gi fever kata obedo gi joint pain, iluongo ni hemolytic crisis. Crisis kosebedo koro iwinjo ko gine ka oremo sana. Koro miyo kidhi hospital gibiro miyi yath miluongo ni doxyurea, Penv to gi folic acid.
ok ne gini biro keti mondo ibed mangima to ok keep the cells grow kendo fight ang'owa the disease kata parasites manyalo donjo kata virus to ok nomiyi koro nitie life pans mane wawuoye cha life pans ema biro control the body system mari kaka works koro sama osebedo kamano tibiro yudo kimiyi yien manyalo fight the diseases koro disease ok nyal donjo kuomi mondo walos the shape ma wadwaro mar ocha not the shape mar C koro sama waketo ma tibiro timni gimoro for 8 months ma parne jasuko cell iyudo ko recover e yo maber. Wow, dweche aboro to ng'at mane gi tabu eno nyalo yudo ka Nyasaye koro nyalo duogo ne ngimane maber mondo mi obed kaka dhano mantie nikech en gima ji osebedo ka wacho mang'eny ni magi maka oseyudo ng'ato to mano en death sentence onge gima nyalo time ng'ano tho to ji bosoik mang'eny adieri ahinya wan gi two types mar sickle cell wan gi trait ni wayudo kuom one cells gene mar nokole kan kuom 100 kata kuom jaduong koro kon ma osetimore nyiso ni nyathini ok obi bedo matuo ahinya ng'enyne iyudo ka en obedo gi malaria kata gi pneumonia lakini ok kuot mar del ahinya ka sach moro onge go kata kor mare ok otegna ahinya nikech en gi one gene cells. Onge wach en wach malich ahinya nikech tuo mar sickle cell anemia en tuo no mabende iparo ni en ji mang'eny kaka an bende ang'e pok ang'e ni nyalo ga thiedhe kamoro amora era winjo kawuono ni en gima nyalo bedo koda ka thieth mare nitiere ng'ama ing'eyo mong'e ng'at moro mong'e ng'ama chielo manyaka bed samoro nitiere koda ka thawruok machal kama endi ka ang' watieko daktari bro wenwa namba ne kanyo endo be namba ne bro ringo sani kata TV mari kanyo endo king'iyo piny kanyo endo nitie namba ne ringo kanyo kaka inyalo yudo daktari mano endo odiochieng' kodiochieng' e dwe ka dwe kaka owuotho odhi kuonde machalo kaka Oyugis odhi Migori odhi Sori odhi Bondo odhi Siaya Kisumo kamoro amora Mombasa koro ng'e ni chieng' mane ma daktari bro bedo kanyo king'iyo TV mari piny kanyo mondo ing'e koro chieng' mane ma ibo bedo kode kapo nono ni gi ng'ano endo man koda katabu machal kamano endo kelemna penjo ma intiere godo wabro miye mar mondo mi odwok gi achiel kachiel an nyinga en Niko Kelo wadhi e yweyo sani endi kod duogo to wadhi nyime kod chenro ni endi mar Duond Joluo. Janeno mar LTN kamoro amora ma intiere ka kore kiriuri kodwa sani endi chenro ni kuom thuolo ni endi ma endi en thuolo nendo makoro wantiere kod Dr. Jakamenya ka endi nyingi manyingi an betinde otama mako Dr. John Asewe Dr. John Asewe yes. Ma endi en Dr. John Asewe mano endo mar Kamenya Herbs kendo en ng'ano endo man gi lony malach ahinya tijni seti kuom higni adi daktari? Maika marapar. Maiki marapar. Yes. Ka ina giji kagi kacha kiloso negi koni isnengene igni apar mano is a long journey makane wawuothe takende koro wagi kanye kiwuothe pile for 10 years te koro wan mabor nyiso ne the service mar Kamenya is good made bed ne Kamenya oko serve ji maber to den gimoro manoseluar nyiso ne gimori maintain go gi rieko mari gi kaka imiyo ji service. Onge wache en Kamenya Herbs kapono ni dwaro mondo ming'e kama inyalo rome kode e alwora mari kamoro amora ma intiere Nyanza gi piny Kenya ka endi ringo sani endi TV mari kanyo endo somo mna mos kaka orinjo godo wach madhi nyime idocho no wach mar sickle cell anemia ma winjo maber daktari koro ber ma mondo mi koro chako ng'e ni kendo tuo mar candidiasis en to ang'o matimre nyinge be nitie gi dholuo nikech ago mondo wang'e gi nyinge be gi dholuo nikech dholuo no miyo ng'ama nitie ng'ama samoro ok ong'e candidiasis to nitie ng'ama biro nji gi dholuo mayot kata kamano ndo kata kaka onge to ber mondo mi ko ilero ndo koro maendi en tuo machal nadi to ithiedhe kuom thuolo marom nadi to ere kaka inyalo konyo ng'ato mantiere kama endi kwa wuoye candidiasis wanye otimore kaka nyach to nikech symptoms ne do chalo gi STI koro sama osebedo kuomi to mane gimi budhi pimo for the first time ne to en nyach mar abuba kose nyach mar ang'o koro tuo ni en gimoro ma onyalo biro transmitted through sexually ma inyalo yude kubedi achiel to samoro ok ochuno ni nyaka yude mana kubedi achiel
Koro wayudo ni candidiasis is a fungal infection mar yeast. Ineno. Koro gik mo affect the linings mar mouth or the esophagus to gi intestines. Mano gut mar ng'ama dhano, a human being. Koro wayudo ne sana oyudre kuom joma miyo nikech joma miyo gi nyalo kele to kosekele to pono nubo riworu gi ng'ama dichuo tibo yudo ka koro dichuo be bedo affected. Koro ubula ruwe di kan either win gi nyach to ionge nyach. To kake obiro bendo ok nyal describe. Koro wayudo ne candidiasis is a fungal yeast ma affect genital mar ng'ama miyo kata ng'ama dichuo. Koro samo isebedo affected to gimibiro signs mibiro kuongo neno. Ibiro kuongo neno ka in gi corner deep cuts mane e dhogi kuondgi. Neno. Iyudo ka nitie bath dhogi. Yes, kadonda chako wuok e bath dhogi. Then kwa kanyo ibo yudo ka gichako wuok e lewi. Makoro iyudo ka nitie pimples moko e lewi to gibedo rochere sana kuom nyithindo nikech gini kosebedo gin to ringo e bloodstream. Omako nyaka nyathi. Yes, ng'eno bo ringo e bloodstream. Koro sama thin tiyudo ni nyathino bibro yudo ne kinyuolo nyathini ibo yudo rases e ng'ute o e tike ka ibo yudo kata e wiye kadonda wuok e wiye gik moko machalo kaka siling. Then ibo yudo ka koro ng'ama miyo okelo ne tuo miluongo ni eczema ma bathunde ka yudo koruodho to wuok mana cha to gi pige moko. Ibo yudo ka miyo ni kata e yuothe gigi wuoge machalo kaka rases to gi golo ruodho kata mane okumbone mano gi ruodho. Then giringo nyaka chieke kata oringo nyaka e duong'ne no. Koro iyudo ka duong'ne bende ruodho. Koro iyudo kogwonyore kabisa. Ineno. Gisiko gi legin kun maili. Koro kata idhi luok to golo discharge ma yellow cream. Koro discharge gi gidung kaka kitungu. Kaka kitungu. Yes, live mare koro dung kaka kitungu. Ten discharge ma wuok all the time to keto igwonyo duong'ni. Then inside kocha bendo dhi ogole the pimples moko ma oruodho iluongo ni clusters. Mama koseruodho emiyudo ka koro kudni ginene tutu wuok ga. Ineno all the time giwuok nikech nyiso ne kuma kadonda nitie nyaka wayude tutu. Koro miyo king'iyo tiyudo ka ing'iyo lifestyle mare ne en gi short urethra. Koro ma dhi miyo ka sama gino pono ruodho tiyudo ne ogolo discharge mapiyo moloyo kuom ng'ama dichuo. Koro discharge go gin discharge masiko ginene to gi ilo. Koro gima obari go ndasi onyalo ilo duong'ni no to chako ilo nyaka kar luosruok mari maduong'. Iwinjo. Koro that fungal infection emo miluongo ne yeast. Yeast ni wayude ne en gimoro chemicals moro mibago mandas. Yeast moro makuodo mandas. Yes. Nyiso ne the yeast no ibe ko maki nyiso ne inyalo bedo gi inflammations. Obro kuodi. Inflammation mo dhi kuodi no. Yeast no ka en gima sama be pidhe apidha to odongo. Ba. Koro sama dhi kuodi no nyiso ne obro keti gi gwonyruok. Maduong' ni oruodho te gwonyo to kelo discharge. Discharge na en obiro kaka kitungu. Koro gini kodhi pono ne olal to chako duogo. Olal to duogo timi yath mi insert. Yani kidhi oseda timi yath mi insert to dhi tuoye. To samo tuoye no ok itigolo the fungal ka. Nikech fungal ka dhi gik makoro giringe remo. Sama giringe remo no obro miyo koro ichako winjo ka kori lit. Ibo winjo ka kind tiende ni bende lit. Ibo winjo ka kind lweteni gi koro bedo gi kadonde dwani gwony. Kind tiende ni bende ilo to gigolo rases moko machalo ng'at moro mane tielo mane nigi kadonda to koro gituo. Koro kind tiendi ibo yudo ka golo scales. Iwinja. Koro sama golo scales ni nyiso ne kok ithiedho gi tipani in gi fungals kaka jo mipira ka. Koro ma biro keti ne iwinjo ka most of the time chunyi lewi, pinyi irami, ondingi be rami, tiende nigo bende rami. Po nono ne ma ok ithiedho to nakoni gin that fungal will run to in the bloodstream. Sama dhino ibiro develop the problems of arthritis.
to kok ithiedhe malong'o ting'ene ibiro transmit go ne dichuo. Dichuo biro neno ma kaduong' ne ruodho to gilal samoro golo discharge. Iwinjo. Sama ma timore nyiso ne wang'e the urethras ma ng'ama dichuo. Koro en mana duong'ne manyalo thage kagolo pimples to gi discharge. Sama ma otimore tibiro yudo ka koro ng'ama miyo is very easy mondo chieng' moro oyudi tuo mar cervic cancer nikech odhi loso kuom ng'ama dichuo tuo miluongo ni human virus papilloma. Ta human virus papilloma emwayudo ne en mwayude kuom sida mar cervic cancer. Nyiso ne candidiasis emanokelo all the problems momiyo winjogi. To en gima inyalo dago ami ng'ato ikia. Otimore to koro sama wacho ni yero be olalo rumo iduogo ywe be ok obadhi. Ing'ene en gimoro manyachami years nikech iso en yath misoyo tiyudo ni mostly onyalo obedo affected ka nosebagi kamano to noyudi ka in positive nyiso no pod obe persist. Ka noyudi ka ni itimo family planning ibiro yudo ka kendo pod odhi mbele. Koro mage gik moko ma obiro timo ang'owa samoro itiyo gi yath mar diabetes magi gik mabiro med nikech ng'ama nigi diabetes bende nyaka yud ka chiege kuondgi nitie grasses to ogwonyo around the organs magego. Koro magi manya thagi in life tinyuolo kendo koro nyathi. Sama inyuolo kod nyathini ibiro yudo kinyuolo nyathi manigi tuo miluongo ni autism. Autism gi nyithindo moko mola wuok e dhoge ka. Tibiro yudo ka nyathini bende ng'enyne iyudo ka en gi problems mar dhodho lwete ng'enyne. Koro sama dhodho lwete cha to gicha mako nyathi. Dhodho lwete bende en ga tuo. The infection mowuok kuom candidiasis mabiro miyo nyathi ma dhodho lwete kama en nyaka bed ni nigi tabuno. En gi tabuno nonyuolego. Koro koro sama osebiro kamano yes. Ujene ka mar LTN. Kamoro mora ma in gi nyathi ma samoro dhodho lwete to kingi gima dhodho lwete. Nonane matut kapo ni en gima kamano nitiere wach wuok ka sani owinjo weche manyien ka ni dhodho lwedo ni ndi samoro ok en na dhodho lwedo. Yes. Nyaka bed ni samoro otenre bende gi weche mamoko mag ngima samoro nyathi tuo samoro un kata jonyuolne mane nigi tuo no nyathi oyudo kuomu winja ne wacho nende maber kendo koro anyo kamano kendo koro buoga ng'e dhodho lwedo en nyathi en na kit ng'ato jomoko dhoth jomoko ok dhodho lwetgi. Yeah. Koro nyathini ibiro yudo ka mostly that infection ing'ene is the blood maringo in the fiction nyaka ringo e gine ne kokenegi. Koro iyudo ka kokenegi oturn to the colors. Ineno. Koro nyiso ne oilo. Iwinjo. Koro mostly gimo affect ahinya lweti mathuon ni mar nyathi. Koro ng'eny nyathi dhodho lwet mathuon ni. Koro sama dhodho lwet mathuon ni nyaka yud ne nyathi nigi infection kuome either in the blood. Ting'ene blood circulated in the body. Koro ma omiyo kogik e lwetene to lwetene manyako dhodhi kaeto dwano ogwonyre. Iwinjo. Gwonyruok mare biro bedo no ogwonyo duong'ne kata ogwonyo face mare. Gini kotimore tipo yudo ka miyo bende mostly en gi tuo mar allergy. Allergy mobedo go iluongo ni sinuses. Koro odwane samoro ume wuok e pi, samoro dunyo ga ume. To gik ma bende oneno maduong' ahinya is discharge. That's yellow white discharge. Mano wach matek manadi. Awinjo ni joma mine paro ni gini be winjo maber kata joma chuo kapo ni gima kama winjo ka jaodi samoro complain kata dhako winjo ka churi complain e wach moro koro winjo ka jaka minya nigi weche gi kata kapo ni gino ok thagi dhire ka chieng' mobiro kama intiere ipenje ne koro wach ni ndo maler kech mana koro consultation samoro gimo moji to ji kia. Ni gima en na kama. Nikech oparo ne en ga nyach momake to ken nyach. Ma miyo be nyalo kelo kende ni sama ne period cha odhi e cho maduong' ting'ene sama osedhi to ne en gi remo to golo pads ka. Nyiso po nono ne miyo nodhi to obiro gi loose tuo madwan chalo kaka diep manyalo goye to odhi e cho ting'ene lache mabiro pongo wuok. Sama lache wuok cha to ne period to biro gi remo. Kobedo gi remo to oko maduong' be nobiro kaka diep. By the time obiro dhi ywere koko ywere maber the fungal disease cha dhi intestines kaeto bire gallbladder to affect the urethra. Koro nyiso ne miyo be nyalo kele.
wach tek kae jo kama wiche nitie kama koro nyaka winji doni puonji ji maber mano koro kene kata thieth koro en puonji kaka nyalo bedo gi ng'eyo weche mag hygiene kaka nyalo bedo gi ngimani be kanyo bende wanyalo geng'o go tuoche mang'eny ahinya kapok ochopo kata moko ma koro chopo ni koro en tuo nitie gik manyalo timo mar mondo mi kik tuono chop kuomi mago gik mang'eny koro nyalo timre to maendi ithiedho kuom kichako thiedhe to dweche adek orumo dweche adek en ngima sama idhi osiptal tidhi miyi yath mi isoyo to duogo isoyo tiduogo koro life en mari ok bi bedo maber kata life mar nyithindi ok bi bedo maber koro wayo ne candidiasis obiro bedo ne at risk mar ng'ama miyo no biro yudo cervical cancer to ng'ama dichuo tiyudo mana in ga human virus papilloma as a dormant in your body to kot kaduoni biro yudo ka nigi pimples midwa ne go to discharge. Wow, onge wach daktari watieko chenro sani endi namba ni ka intiere godo to mi jogi mondo wach wachni mogi ka endi ang'eni ng'ata man gi wach koro uneno ka namba ringo kanyo mar simu wanyalo mana wacho gi dhoge kendo namba mar simu nitiere kanyo kama ibiro yude kata in mana katitwe nyakach kata intiere mana Bondo kata mana Sori tibiro yudo ka jakamenya ni kanyo odiochienge maneno ka koro ket kanyo go tiyo odiochieng gi kama iyude gi kaka obiro kanyo endo miyo tuo moro amora mantiere gwenge ma untie go eko ng'ama owinjo nyis ng'ama chielo nyis ng'ama chielo mar mondo mi ji oyud konyruok. Namba ni daktari namba 90729 92 18 14 or 0753485776 apane kake gineno koringono bendo gibiro kae then awacho ne Nakuru wabet tarik 3 kar kamiluongo ne Modern Coast Stage then tarik 6 wan ginene Mombasa Metric Hotel then tarik 8 wan Homa Bay kamiluongo ne Kavirondo Hotel then tarik 9 Gili Hotel mano Migori tarik 10 wan Dhiwa Bridge Hotel tarik 11 Awendo Coolmax Hotel tarik 12 Rongo Beer Belt Hotel tarik 13 wan Oyugis Equate Hotel tarik 14 wan Rusinga Holiday Inn Manombita then tarik 15 watieko gi Sori Karungu kamiluongo ne Florida Gold Guest House then tarik 18 an Rongi kamiluongo ne Katito Gateway Pharmacy tarik 19 abedo kamiluongo ne Uguja St. Michael Hotel then tarik 20 an Bondo Samrock Hotel 21 an Siaya kamiluongo ne Kalulu Christian Guest House atiyo gi Kisumu tarik 22 kamiluongo ne Kondele Interview Hotel koro kuondego duto kopo ne ng'ato manyo nyalo yuda. Onge wach watieko chenro gi kanyo endo iwinjo modong inyalo manyo daktari koro in iwuon mondo mi opimni kaka nitiere koka mano ero kamano ahinya Dr. Asewe mano kamenya Herbs en wuon kanyo en daktar kaka njoko pimo weche go eko okelo gi matut gi tiende gi kuku gi makoro ing'eyo ni gima timi nang'o tayo bro mi yath kaka nyalore wan marwa ka indine mondo mikel malony mar gigi mondo ji ong'e nikech ji wege awe nyach jiwe ni nyach te en mana nyach achiel kana mano be nyach nitie nyaka mar candidiasis nikech kidhi pimo tuo miluongo ni UTI to koro UTI gene mibiro miye yath otamore chakre in gi candidiasis. Erokamano nyako chakwanere kendo e chenro mar duond Luo asebedo jata chenro ni kuom thuolo ni endi nyinga en Niko Kelo na ntiere kod Laktar Asewe. Erokamano masani wachako rum kendo chenro moko mag LTM.